Mashine ya kutengeneza stima ya watu wa hapa Migori. E seche gogo bende jatend piny Kenya William Ruto singo mar tieko midhiero ma jolupo ma lupo e nam Lolwe mawuok e alwora mag counties ma kaluo mano county ma Siaya, Homa Bay, Migori kod Kisumu kalo e nam Lolwe e lwet apisas mawuok e piny Libamba ma Uganda kod Tanzania. Ma en kaluwore kod kwayo ma bende nochwalne kod Gavana James Orengo kod Seneta Oburu Oginga ma okoni kinde malach jolupo osebedo ka sandore e lwet apisas mawuok e pinje libambago ma nyaka koro jatend piny Kenya ne kaka nyalo tieko midhiero ma kamano. Kumachielo en ni jalupo moro mawuok e dho wath ma Suba Main ne owito ngimane machiegni kod dho wath mar e sub county ma Suba Central bang' kier kowuok e yie e kinde mane gintiere chenro magi mapile mag lupo. Kaluwore kod jakom dho wath ma Sindo Main Patrick Okoa, en ni jalupono Samuel Onyango ne masira ma kamano ojuko kinde mane olosore oko matin kama ne okier ma onimo ma ochwe owito ngimane ka jowetene notemo mar reso ngimane kata kamano hape ne ok oleng'ore kata matin kendo chenro mar manyo ringre mare dhi nyime gi thuolo masani. Ka watieko wayudo ni chenro mar bero mar mane en ringre mar mane en jaod bura machon Malugari Cyrus Jirongo itayo gi thuolo masani e kar kano ringre ma Lee Funeral Home buore Nairobi kaendi ka en chenro ma bende otelie kod uh, laktar Johansen Oduor kakonyore kod uh, laktar mar familia mar mosenindo Jirongo. Jirongo nyocha ne owito ngimane e masira mar apaya e alwora ma Karai e apaya maduong' ma Nakuru Naivasha ka en masira ma bende osenyuolo weche modhuro kaluwore kod kaka ne owito ngimane ka nyaka sani irito duoko mar bero ma kamano kendo ma en wach moluwo ni wabiro miyi ler mathoth e weche manyien mabiro nyime med mana kete nyakalondo mar miero mar Ramogi aduogo sa ochiko e wang'e kendo kod weche manyien e yo machuok apar e wang'e weche manyien e yono mar dimba. Mago ne weche manyien e yo machuok gi Collins Okaka. Nyakwaramogi, bende in japur, kata in ja ohala, kata in iwuon in kod gari mar Toyota Hilux mowuok Kasifao Mobility. Bas, ma en wach maber nimar sani inyalo bedo jakanyo mar Hilux Owners Club ma bende biro miyi thuolo mar yudo ber kaka services mag gari, discounts kaachiel koda promotions madhiyo nyime mar yudo ber mar gari niendi. Mano emomiyo chik iti e chenro mar Kogwen wuok tich nyaka tich abich e Radio Ramogi wapimni ler mathoth komakore koda bedo jakanyo mar Hilux Owners Club e Radio Ramogi kar chuny jaluo. Ket odi obed makare ka itieko kute duto machendo kendo mamien. En kinde mar kawo okang'. Reddit tieko gi kamil polo. Otieko kute piyo kendo onego mayot kute mafuyo, mamol kod malagi. Reddit ber kendo onge kod muya marach. Oyudore e nengo mayot kendo yot tiyogo ne tieko kute duto machandi e ot. Sani wakeloni Reddit Liquid Electric ma en yath mamiyi arita makare kendo mosiko. Kete mana e socket mondo ibed gi nindo mokue e otieno mangima. Oyudore e supermarkets kod dukni duto madongo mantie machiegni kodi. Reddit kills dudus dead. Reddit, a product of SC Johnson's, a family company. Nyakwaramogi, sani endi lony obiro maber komakore koda weche mag tiyo kod simu. Mano emomiyo Samsung A series sani endi koro kelo ni simbe mabecho manyalo miyo tiji bedo mayot kod tiyo kod simu. Gin simbe mabiro koda picha maber, biro koda betari mabudho, kaachiel koda kata mana yorego eko mag tiyo kod simu man kod spidi mamalo. Samsung Galaxy A07 kaachiel koda Samsung Galaxy A17 biro ni maber mar ting'o ngimani malo. Kuom mathoth ewi simbe ariyogi eki, chik iti e chenro mar Kogwen wuok tich nyaka tich abich mar mondo mi iwinj ler, ipuonjri kod ng'eyo kama inyalo yude Samsung Galaxy A07 kaachiel kod Samsung Galaxy A17. Viusasa kelo tuke mabeyo mag dramas ma pacho ka, tuke malombo ji, blockbusters, telenovela e dhok ma in iwuon ema iwinjo. Gie sani inyalo bedo jaloch maduong' gi Jipange na Viusasa. Wan kod 50k miloyo juma ka juma, nus milion miloyo dwe ka dwe kod grand prize mar 2 million miloyo. Donj e Viusasa ni ti kod paybill number 724177. Ket namba ni mari mar simu kaka account number kaeto ket siling 50 mondo ichak neno tuke kod yudo point 60 mondo oketi thuolo maber mar bedo jaloch. Kaka imedo donjo e Viusasa e kaka thuolo mari mar bedo jaloch bende medore. Opwodhwa kod BCLB license number 0000276. En ng'ano ma nyalo bedo gi geno kuome? En ng'ano ma en-go gi yie ni nyalo tero nyithindo e skul kendo dwokogi kowuok e skul? En ng'ano manyalo geno kuome gi osiki? En ng'ama nyalo geno kuome ni nyalo teri tich kata ka in kod safar ma idwa dhi e seche mag otieno? Wakelo ni Wigo ma en yor wuoth manyien ma in go kod gadier ma osetem ma oyud ni en kare. En kod joriembo ma inyalo bedogo gi geno. Nitie pesa ma iduokoni kaka jawuoth sa asaya ma itiyo gi Wigo app. Download Wigo app kawuono kowuok Google Play Store kata App Store kata ndik ote machuok ni Wigo kasto ioro namba mar 20425 mondo idhi safar ka in gi chir. Wigo, let's go! Nyakwa Ramogi, ing'eyo nyakalondo mar Ramogi maromo nade? E kinde mar nyasi mar sikuku, nyakalondo mar Ramogi FM keloni promotion mar Changamke Krisi Promotion, kama in kod thuolo mar bedo jaloch to mana ka ikete nyakalondo mar Ramogi kaeto idwoko penjo mayot ma ibiro penji. Wan kod pesa modhuro miloyo e chenro magwa mopogore opogore. Yot mokalo, di mana star 236 star 3 hash kaeto iluw kaka ochiki mondo idwok penjo mayot mondo iyud thuolo mar bedo jaloch kawuono. Pari kaka imedo tugo e kaka thuolo mari mar bedo jaloch bende medore. Changamke Krisi Promotion. Di star 236 star 3 hash kaeto idonje promotion ni. Tug ka itang'. Mana jogo manie higni 18 kadhi nyime kende ema oyienegi donjo e promotion ni. Opwodhwa kod BCAB license number 0000297. Kinde mar sikukuu osechopo. En kinde mar timo shopping, nyiewo gik moko, olo fuel kod mamoko mathoth nyaka nyiew otiko mar gari. Ma en kinde mar nyiewo gimoro ka itiyo mana kod Equity. Ma biro goli achiedh nade emomiyo wawacho ni lipa bila pressure mana kod Equity. Gima ing'e en niya, onge chudo moro amora mibiro ng'adi ngeche ni en free. Kuom mathoth, chik iti e chenro mar Kogwen kod an VOJ e redio Ramogi kar chuny jaluo. Bengi mar Cooperative e bengi moyiedhi manyalo biro konyi oro pesa, kowo pesa kamoro amora ma intie e yo mayot nono maonge chudo moro amora. Ka in ja Kenya modak oko mar Kenya, inyalo oro ne wede osiepe pesa ka in kama intie no mana kod Cooperative Bank. Oyude mana aching' nono maonge chudo moro amora. Inyalo yude e bengi mari mar Cooperative man machiegni kodi kata ore achiel kachiel nyaka e akaont mari. Kuom mathoth, chik iti e chenro mar Kogwen kod an VOJ. Ang'isi anena kaka inyalo oro pesa ka in oko mar piny Kenya ne wede osiepe ka gin e Kenya ka mana kod Cooperative Bank. Nyakwa Ramogi, e Disemba ni, Naivas kelo ni nyasi moingo mamoko duto. Nitiere diek ma imiyo ji chakre tarik 1 nyaka tarik 12 Disemba, to kochakre tarik 13 nyaka tarik 24 Disemba, nitiere gwen ma ichiwo pile ka pile. Nitiere bende joloch maloyo mtokni, pikipiki, mwandu mag stima kata electronics. Gima itimo yot, inyiewo mana mwandu ka itiyo gi Naivas Loyalty Card mari mondo mi imed thuoloni mar bedo jaloch. Lim dukni magwa manyien mag Naivas Tatu City, Gashie, Our Mall Magadi kod Naivas Mihango ma iyawo ayanga tarik 9 dwe mar 12 kod ma Athi River ma iyawo tarik 11 Disemba ni. Naivas e od chiemo makare, gik ot, gik tedo, gige stima, mich ma imiyo ng'ato, gige sikuku kod gimoro amora madwarore kindeni mag nyasi. Nyie pile ka pile ka itiyo gi loyalty card mari ibed jaloch. Naivas Christmas kikwetu, Christmas ya familia. Yes, jakoro mogimno kaka iwinje no kacha wasudo mgodo mgodos e thuolo machalo kama endi kendo sa aboro dakika apar kod ariyo wachake machalo kama kaluwore kod gik moyiengore gi depend sababu ambavyo vimeweza kuepukika mabo wanyalo epusha, lakini ndio hivyo tena, oyiengore depend. Emomiyo chakore kamano odiochieng' ma kawuono. Ko kamano anyisi ni e sechegi kidwaro dhi e wuoth moro mayom, idwa ringo kamoro, idhi e church, itero family ni ok idhi e date, idhi e wuodhi moro kacha, idhi e lemo, chokruok moro kacha, kik ikaw moko ma means ma kitiyogo to ratiro kata luor ma mari ok iyudo e yo makare. Adwa ni mondo iti kod Wigo. Wigo iyudo mana e Play Store kata, kata App Store mari e simbi kacha nyakwara Mogis kise download go kacha kitiyo kod code mar 0903 to kaeto iyudo kacha gima iluongo ni discount maduong' sana. Entiere e kind jong'ong kacha okete CCTV 24/7 eh, kendo in be kaka ng'ama otiyo kod Wigo nitie kaka gima iluongo ni eh, eh, win-win situation pesa moro nitie miyudo kacha in form of discount maduong' mitiyogo kacha miyudo kacha mana ka sama ise download code no titiyo kod code eh, sama ise download app itiyo kod code mar 0903 aeto weche bedo ni makare sana sana kik wiyi wil isike achiwoga gini chini ya maji hey, kiwinjo kokalando kaka kawuoye kik iwe ni onge Eh, iluongo kacha ni changamkia krisi nyakwaramogi its 10000 shillings mabiro ni clean money e seche gi kawuono en tarik apar kod adiwa apar kod abiriyo odong' adong'a ndalo matin to koro donjo kama koro ye ah, push push kanyo ma koro Christmas odonjo wang'e kabisa kabisa kik yudi kinde marach bwana we apply gi yo makare ti koda ka mondo iyud pesa ni makare ki dhi mana e simbi tidiyo star adek auchiel star adek hash kaeto idwoko penjo mayot 10000 bro lwar kuomi kacha e sa machalo kama endi omiyo kik ng'ato nyisi ni to riang' ni aje tiwacho ni ikia namna gani hapana yudre mana e donze ka omiyo kapok ochopo sa apar gi dakika Eh, kodong' dakika abich rom sa apar atiko draws maga yote yote kaeto koro pesa na duto wuok awuoka kacha omiyo chaka chaka sani awacho ni chaka chaka sani ah, mondo gigi obed mayom kweka sani to chodhre wagwan aha lao sivyo is Donze check up time Donse donse Wednesday siku ya udaku. Mambo vipi kasuku? mambo shega mwanetu machoni Mombasani mambo barida, mambo freshi. mwaoga mwaoga ama mwaogelea Ah, saa hii wajua Mombasa saa hii msimu huu ni msimu wa raha, sisi tutaogelea. Ukipenda Mama Ngina, ukipenda wapi unaenda, lakini eh ndani ndani Mombasa town well represented. sisemi kitu Donze check up time Oya oya Kairaf oya. oya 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 dadis Uko Nairobi vipi? ah, Nairobi ni vipi sana dadi Ah, suka suka niite Tadiojojo kutoka side za Kindu Bay, niko ndani ndani kabisa toka Iraf oya. oya oya Sikia uenda dadi. ehe Ah, Kairaf Kairaf. wagwan Wagwan wagwan. wagwan rastamen Radio lewe ka gotache alwora mar Gul Kagembe ka. olewe the tangman kentiere ka ho katika jembe Eh, Gul Kagembe, Gul Kagembe, Gul Kagembe masin. thank you sana dadis Donze check up time Eh, donse donse. wagwan Rap rap. yes man Ah, pita ndoto majama wigo. oho Eh, masin. thank you sana Donze check up time Donse check up time oya oya. oya oya Abat Geoffrey Imbe gotamogi but Kodinga Center. ah bu mos ne jokodinya center kanyo bwana Ah, Jokodinga watakao mosni kabisa Kairaf. swamba tafis Donze check up time Donze check up time. In pilot. Vidade. Min pilot vidade. Ay, amba mor na muye ka winjo duondi inde dhi wacho ang'o? Maber wuon chula. Ai, min fa- Kwe kende Kenya. Kaw mos Namo kaw mos na moyiech. Amor kodi. Donze check up time Donse check up time. wagwan Kasuku. oya oya Iriyo nade. ariyo nade sana Eh, to abo ariyo manade sana ka seme ka to masmoni maseme kitu msai. un seme ka ng'a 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 ah, gicha niluongo nang'o Seme eh, eh Kasuku yo. eh dadi Ah, kal gi jomoko adek kama. e kal kodgi kik ng'ang'a ywagni Eh, min pilot mani ndiwa. ehe mano Min vini ela. eh Achiel gi kemo wuod nyathi erokamano. ng'ang'a odhi ng'ang'a odhi alos Donze check up time Hello, Kasuku Rap. yes Asto koro iwuoyo gi min Gloria ka yaw yo ma wagoro kae. Apenji min Gloria. An koni kanyo nyaka che. Erokamano min Gloria. Eh, min Gloria gi min Pilot nyaka bed ni gin nyimine. Alo donze check up time. Eh, keraf keraf. Tajui jui, yes. Vipi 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 mtu wangu? Ah, vipi vyakuka viliki waligani? Ya, ye niko poa, niko ngwari sana Benson iko nyango gono gurbe chingalwa niko lock ikiwa Buruburu. Karingeo kwa Kiswahili. Kiswahili lakini kwanza ngani koja. Donze check up time. Don't check up time. Wagwan. Omola Kisi Fred Oganga right from Omola. Ah, Omola Kisi. Wachana msipna msipna tena msipna. You went absenteeism. Ah, most most while I was away. While you are away. Things went waywire. Thank you sana Omola Kisi Fred Ogangas. Wabudho budho manu umo matimata nyaka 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 hangi ilok. Sisemi kitu. Thank you. Okay, donze check up time. Donze donze. Yes, I as. Janyuol yudo kaka rite ne oko Boniface Aomo wuod Awasi ya Council School. Sani nimejaja hapa Awasi kwetu hapa. Thank you sana wuod Awasi. I'm fine too, I'm fine too. I'm fine, thank you too. Thank you so much. Donze check up time. Pero, Wagwan. oh. Where's? Janyuol odhiambo koni ndalo moro pedi. In rapedhi. Yor moro pedi ka koro wamatiyo wer mar jo mar mar jokwaya. Oh, ugo ugo kwaya mar kiche koso mar mar practice. Ah, mana mar HD Church koro giwer kaka kendo ng'at gima iluongo ni Unity Fenyo Nyango. Adwen sura gi wes. Kanyo bende gidwaro bedo. Adwen sura gi adwen sura gi wes. Eh, koro ka koro koro winjo. Awinjo adwen. Eh, koro wakiwa keto dada mowar sister Kongere to kod Chief Bobo Yenya. Iwacho ni jogo oyudo ye, mago joma noyudo Yesu Kristo. Mago joma noyudo Yesu Kristo. Wuod Nyasaye noromo kodgi, Wuod Nyasaye noromo kodgi ri. Thank you sana. Thank you sana Wuod Adwen. Don't say check up time. Wagwan. Kabut. Yes, yes, kera. Kabut koth ok buogin. Wagwan, ndo hivyo tena mazee, tunazisonga strong seche ma kama ukikwil kacha kichangamkia krisini kech gigi nitiere kae ni nyakoramogi e, ji kawogi chini ya maji chini ya maji kapok oromo sa apar kodong' dakika abich atiekora gi ji te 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 e, kacha gimitimo dhi mane e, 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 simbi tidiyo star 2 3 6 star 3 hash tidwoko penjo mantie mayot rwakie draws maga masani leny mo leny alenya mor mbuta leny mok berber chodhare watagwana Christmas osedonjo ni kacha keto obed makare kik obed maboring ama ni aje tusi tutambe SHI RKO Shirko Media. Natamba, natamba, ah. Kilichonishawishi upole wako na heshima yako. Wazazi wangu wamekusifia sana kwa tabia yako. Sura yako ya upole inanivutia. Shepu twiga mwenda pole najivunia. Oh, tupeane mapenzi iwachome na kama namba waisome, hata tukigombana wasione, washike jembe wakalime. Mapenzi mazuri wakutane wawili wanopendana, sizidishe washauri, watasababisha tuje kugombana. Ae. Angalia shepu kawe masepetu, angalia jicho Hamisa Mobeto, karangi kake Elizabeth Maiko, yani we mrembo, wallahi nachukua jiko, wino wangu wa milele. Nauza dagaa ili ninunue motoka nikuridhishe. Unanipa furaha na nguvu ya kusaka chapa nisikuangushe. Tuna nyota ya Adam na Hawa, oh, oh, tunavyopendana hata wakituchukia ni sawa. Oh, oh, tuaminie mama, wanaona umenipa dawa. Oh, oh, wanaongea sana, chunga usije kuota mbawa. Oh, oh, kana cha dailema tabilipweza penzi litafika mbali. Nacheka Kiingereza maana nacheza ya watu natupia mbali. Jamani, tabilipweza penzi litafika mbali. Kwa kweli hamtoweza maana nacheza ya watu natupia mbali. Basi baby nikupatie mama, angalia shepu, kawe masepetu, angalia jicho amisamo betu, karangi kake Elizabeth Maiko, yani we mrembo, wallahi nachukua jiko, wino wangu wa milele milele. Aya, Ilungo Kachani Ashley mtoto wa Bongolandi pande taratibu kod na tamba nyakwera Mogis Chester wakacha kama koro wabire. Tamko la leo, tamko langu la leo lasema tembea na watu kwa moyo, si kwa macho. Usipime maisha ya mtu kwa mwanzo wake, bali pima kwa mwisho wake. Na pia ujue mti mwenye matunda hupigwa mawe, na aliye na nuru huvutia viwili. Busara ni taa, subira ni nguvu, na unyenyekevu ni taji la hekima. Hey, hey, unyachula ginianu wayo, mpende msipende. Tamko la leo lasema tembea na watu kwa moyo, si kwa macho. Usipime maisha ya mtu kwa mawazo wake, kwa mwanzo wake, pima kwa mwisho wake. Na pia ujue mtu mwenye matunda hupigwa mawe, na aliye na nuru huvutia viwili. Busara ni taa, subira ni nguvu, na unyenyekevu ni taji la hekima. Na sisemi kitu ni kechi Nyasaye rita. Kuna watu nguvu zao ni za giza, chini chini wanapanga kukuumiza, hawawezi shindana na Ebeneza. Maombi za nyumbani zinaniweka, hawezi dim mwangaza wangu hawezi dim, najiamini kila siku najiamini, hawanioni niko on my time, upepo wa bahari na utamu wa mai tai, wakuenda nisijali, wataenda wakunipenda, najua watanipenda, aliye juu huyo ndiye naimpress na nitazidi kutesa, ilishaandikwa, nani anaweza kuipinga? Hakuna anayeweza futa jina, Mungu pekee ndiye kusema, iliandikwa, ilishaandikwa, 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 Nyasaye rita, Nyasaye rita, Nyasaye rita, ilishaandikwa, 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 Nyasaye rita, Nyasaye rita, Nyasaye rita. Nyasaye rita male napita, najua nimeshinda vita. Remember when I could keep it 100, sahi I keep it a meter. Ona mboka imejipa, ngori nazo zikidifa. I know I got my bro on speed dial, I'm a VP kita. Nowadays nasipata baraka daily nkana zi order kwa eBay. I reside in Canaan, milk ni abundant and I never run out of deep ray. In the wilderness I was never alone, nikipigwa vumbi ya kite. Now 10 years later I'm on my throne, kichele in a flow kama rive. Na nabishana na mostai, background imetoka ni hostile, but I held my head up high despite that. Julijua God ako close by, and I won't lie, man I met some people whose intention was to break my soul. But at no point I said I would give up on my dreams and goals. And you can do the same, you can make it through the pain. Ilishaandikwa brother, binadamu hawezi change. So no matter the situation you're going through, keep your head up homie, this song is dedicated to you. Iliandikwa, ilishaandikwa, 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 Nyasaye rita, Nyasaye rita, Nyasaye rita, ilishaandikwa, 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 Nyasaye Daktari naleta dawa, nikiuonjesha kiasi ni tamu sana. Utamu wa sharubati hauwezi kana, naifanyanga tofauti, sio majini. Jijini ya kukaliki bila kujituma, na ninajua ilishaandikwa. Nyasaye Rita, Nyasaye Rita. Kuna vitu vingine kwa maisha yako ni vya kunyamaza. Siri zako za ndani na mambo yako si ya kutangaza. Na kuona unavyofunguka kwa beshte zako takuumiza. Ukigundua wale unaoamini ndo wanaeneza. Funga mudomo, fyata mudomo, funga mudomo, fyata mudomo. Mukipatana pararapampam, unaropokwa kila kitu pararampam, ndo maana unang'ang'ana ng'ang'ana, vitu zimekwama hata ukikazana kazana. Mkipatana pararapampam, unaropokwa kila kitu pararampam, ndo maana unang'ang'ana ng'ang'ana, kazana kazana. Ye bwana, funga mudomo, fyata mudomo, nasema funga mudomo, fyata mudomo, funga mudomo, fyata mudomo. Eh bwana, funga mudomo, fyata mudomo. Nilimwomba Mungu aondoe adui zangu, akaondoa rafiki zangu. Mimi sikujua, nilodhani rafiki zangu kumbe ndio adui zangu. Walichukizwa na mafanikio yangu, wakafurahishwa na matatizo yangu, na wakayatangaza madhaifu yangu. Niliyowaaminia ni wandani wangu, sasa nafunga mudomo, fyata mudomo, ninafunga mudomo wangu, fyata mudomo, funga mudomo, fyata mudomo, funga mudomo, fyata mudomo. Na kuona unavyofunguka kwa beshte zako takuumiza. Ukigundua wale unaoamini ndo wanaeneza. Funga mudomo, fyata mudomo, funga mudomo, fyata mudomo. Mukipatana pararapampam, unaropokwa kila kitu pararampam, ndo maana unang'ang'ana ng'ang'ana, vitu zimekwama hata ukikazana kazana. Mkipatana pararapampam, unaropokwa kila kitu pararampam, ndo maana unang'ang'ana ng'ang'ana, kazana kazana. Ye bwana, funga mudomo, fyata mudomo, nasema funga mudomo, fyata mudomo, funga mudomo, fyata mudomo. Eh bwana, funga mudomo, fyata mudomo. Nilimwomba Mungu aondoe adui zangu, akaondoa rafiki zangu. Mimi sikujua, nilodhani rafiki zangu kumbe ndio adui zangu. Walichukizwa na mafanikio yangu, wakafurahishwa na matatizo yangu, na wakayatangaza madhaifu yangu. Niliyowaaminia ni wandani wangu, sasa nafunga mudomo, fyata mudomo, ninafunga mudomo wangu, fyata mudomo, funga mudomo, fyata mudomo, funga mudomo, fyata mudomo. Sasa nafunga mudomo, fyata mudomo, ninafunga Yes, iluongo ni Guardian Angel kacha taratibu nyakwara kod funga mudomo kacha nyakwara mogis wazikwenda seche kama gendi kaya na nokaya na dakika ngapi dakika pradek kod mbwekze kacha tok sa aboro osenyisi ni en kinde ma koro ichangamkia krisi ni tamu sana koro ywere kacha chenro madonze donze idwoko penjo mayot mag Ramogi FM na kedio star adek star adek hash star adek auchiel star adek hash en star adek auchiel adek hash tidwoko penjo mayot mantiere kacha kato anto ka ng'atieko kaendi to kaweyi kacha kathegora kodi kod 10,000 ama maniajes umefanya kama wewe e draw madhi mbele chini ya maji kacha yo makare sana sana mondo gik moko obed ma fine. Thank you ama niajes. Aha, mokwongo gimoro dwaro ntiere ka gimoro mana winjo kaendi mano penja penja to ok wawuoye. Adwa ni wang'e ni to ma what kind of lady is this, to onego time nade, kata onego omiyo onego miye midila koso nyakoni en onego kawne ato mane, onego obed nyako mabedo praised koso en nyako ma gaidi. Mdakwangu ananiambia ni nitiere nyako moro ma jahigni 44 kama iluongo ni Kavumbini, Nakuru, mano omaki kacha kuom yawo police station mare owuon. Noyawe tarik 5 December 2025 to over the weekend en oa kaka en self-styled police kendo law enforcing officers osemako nosemako ji 36 mariembo marach kendo riembo komer. Omako ji 8 boys machamo jaba, gichamo jaba, ging'eng'o ang'eng'o gik magitimo, gin idle. Omako thugs jokuoge 3 ma osebedo ka temo kata kwalo ji, hijack, iluongo ni ka hijacking e Kano Street ma Nakuru, to ji 19 ma gin pickpockets ka kwalo ji kata temo kwalo jomoko. Kaeto otweyo ji 98 kuom joma chuo kuom domestic violence, 98 for domestic violence and assault, kowacho ni ng'ato ng'ato kuomgi biro serve higni 56 kuom koso kosa machalo kamano. Aya, koro ipenjo ni nyakoni otiyo tich mobila ok ti koso en ng'ama chalo en gangster koso en ng'ama chalo nade? Inyalo kete kanye this lady, 44 years, to gik motimo gi otimo gik ok ni kare koso gik mani kare? Ei, kapok abiri udaku mane madwa ni mondo obed gima iparogo wi ane changamka changamsha ng'oa bongo iparogo ni to itakuwa namna gani? Nyombo yangu ndo inakuja hapa. It's original Lux P and Kenneth B. Ponde miya pachi. Ura kipuonja ng'e kaka iyango nyiri minyal kendi. Atomeridwa nyombo. Ora yie kona koro, gikane ong'iyo ndalo manunyombo. Wuoda weya kodi koro, gikane wang'iyo ndalo mane wanyombo. Baba yie kona yawa, gikane ong'iyo ndalo manunyombo. Wuoda weya kodi koro, gikane wang'iyo ndalo mane wanyombo. Wuoda sani chuo tin, to nyiro dhuro, miyo kaw time kapok ikelo wendo. Mano emomiyo alongo mkutano ni mondi miya pachi kapok akelo nyathi. Wuora be wabiro nyombo kaka nenu nyombo. Wuoda une sama tek to kiyudo masimat to kele mondo anone be iwinja. Ora yie kona koro, gikane ong'iyo ndalo manunyombo. Wuoda weya kodi koro, gikane wang'iyo ndalo mane wanyombo. Baba yie kona yawa, gikane ong'iyo ndalo manunyombo. Wuoda weya kodi koro, gikane wang'iyo ndalo mane wanyombo. Kumiwuothe oko kuno biseyude moro, kosigombo nyombo to ni kati ikete luoro. We akonye ni moro nyicha romogo, a cool girl moro matera sungeso. Mak mana ni lewe neno tucho, gini chando pacha wuora kanyi neno nade. Locks ponde kanyo wuoge mara moja, ok anyal yie idonje twech mwana mboka. Mabiro miyi sikimonyo mana mara moja, dwa ni manye sapul kata obuko mana poda. Leave alone that, moro nyicha chaka yudo, mawenge duto ng'iyo kaka oting'o gigo dhuro. Gima chicha ni bade malo ka othunjo, ka gimosoe gige pango sasa mamulo. Oh, nyakwaro dongo nele kanyo kama ok ber kanyo. Ikona. Wuoda weya koni koro, gikane wang'iyo ndalo mane wanyombo. Baba ye ikona yawa, gikane ung'iyo ndalo manunyombo. Wuoda weya koni koro, gikane wang'iyo ndalo mane wanyombo. Owagi queen kaw time iyud toto poa. Nyathi ma kite ok opong' gi madoadoa. Nyar maro mong'e gari to chike ndoa. To kiluor to kona to dipiyo jowa. Wuora yaye, dhi mos amba noma. Ok anyal melo ndombolo e paw doba. Nyathi makelo nyaka beda beda soda. Gima yom mamiya maintain sober. Bas, kare koro kiri goya noma. Buda, we achwadi surprise. Ma nyocha yudo kadhi ng'iewo fries. Kaya koni ng'iewo nice eyes. To kachak ago wenge na e thighs. Taneno tatu mondiko any dark lies. Oh, mano bende werigo. Locks, mano kik ikelna. Tem imany moro mok ng'iche buangolo sama mulo i jodongo. Karotek. Jawotek kodu. Wuoda weya koni koro, gikane wang'iyo ndalo mane wanyombo. Baba ye ikona yawa, gikane ung'iyo ndalo manunyombo. Wuoda weya koni koro, gikane wang'iyo ndalo mane wanyombo. Tek kodwa. Tema tema. Wala. Wala. Do. This is DJ Calvin, the producer. Witaongeza, selita weka, witaongeza, selita weka, rafiki kauko hai duniani desa. Desa, duniani desa, desa. Ndani ya kitanda nikupate after party duniani desa. Desa, duniani desa, desa. Kupumzika ni mbinguni kila mtu mbinguni. Kupumzika ni mbinguni we desa. Kupumzika ni mbinguni we sema. Wewe, desa. Wewe, sema. Wewe, sema. Usiulize kwa nini duniani sipumziki juu maisha bila bidii utakufa masikini. Mimi sipumziki we uzembe bila pesa ulakuliwa hadi bibi. Mimi sipumziki we tupige tu sherehe tutapumzika mbinguni. Mimi sipumziki we mniache tu nilewe nitapumzika mbinguni. We wapumzike kwa nini na mkeo mekatiza tumbo flat bila mimba. Wapumzika kwa nini kanyaga sina chini nukunje iyo kamini ukina machini chini chini ina machini chini chini sikia chini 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 rafiki kauko hai duniani desa desa duniani desa desa ndani ya kitanda nikupate after party duniani desa desa duniani desa desa kupumzika ni mbinguni kila mtu mbinguni kupumzika ni mbinguni we desa mbinguni kupumzika ni mbinguni we sema wewe desa wewe sema wewe sema duniani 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 nopumzika hadi viongozi hawapumzishi kutudanganyana kutunyang'anyana kutunyanyasana kutugawanyana kututeka nyara kutuibiana kuwakosoa sisi hatupumziki uwi hatupumziki unizale nitalee ameruka mimba bada kupeana mimba bidii ya kuzalisha tupumzishi hatupumziki we we hatupumziki wapumzika kwa nini kanyaga sina chini nukunje iyo kamini ukina machini chini chini ina machini chini chini sikia chini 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 rafiki kauko hai duniani desa desa duniani desa desa ndani ya kitanda nikupate after party duniani desa desa duniani desa desa kupumzika ni mbinguni kila mtu mbinguni kupumzika ni mbinguni we desa mbinguni kupumzika ni mbinguni we sema wewe desa wewe sema wewe sema. Wagwan kacha iluongo kacha ni fisi dume kacha fisi dume wuod Kisumu kod tesa sana sana. Karamogi ing'e ni Disemba donjo to udaku be ok adwa dhie matut ahinya lakini moro nitie mochuno kaendi ma nyaka kele akela mondo wang'e ni to ma en teko mar polo mar Roho Mtakatifu koso en teko mar juju. Dakwongo nanambia ni Sunday moro kaka ing'eyo ji joromo e church romo bedo e church to ka ji bedo e church kacha pastor nitiere kod table mare ma high kacha ma bende jomoluoro me kanisa nyalo bede kacha iluongo ni table machiegni gi altar jokristo akrista gi ok bedie kacha wene jopestere chi pasta kod jok ma kaka ji ne gitelo e kanisa kacha ko chieng' moro achiel ndakwongo nanambia ni ne en nyasi moro e kanisa ni to kane en nyasi ma e kanisa ni koro pasta obedo kacha ki pastere wedene kod pasta ka pasta gi chi pasta koro pasta mar kanisa chi pasta obedo e wi altar kaendi ogik kamano koro wuok ni gidhi kama chielo dhi ng'ado kek nikech ne en nyasi to chi pasta okawo bagne matin ma joma mine ting'o ka owe mesano gi simu ba ogol e ofuko okete ang'owa okete ei bag kamano kamano nyasi odhi adhiya mbele kato chal ka gima miyo moro from nowhere nowuok awuoka to odhi okawo yelo bag mar chi pasta cha to ogole simu kosegole simu to pando simbu nofanye nopando kanye nopando gi migingo kiwacho ni migingo to nyaka iwinj gima wacho akili juu osoye migingo yani mafrumbanya kanye mopande simbu ne kanye nyakoromogi kaeto koro ka joka duogo pasta manyo chi pasta manyo simbe ok oyude to onyiso pasta ni simu nawe mane e iye ka to koro onge the first thing man that woman otimo ni no okwongo ogolo sim card oturo kaeto oloro simu ni kaeto okete ma afrumbanya kacha koro pastor wacho ni onge ng'ama wuok oko e kanisa nikech wadwa ni wamany mondo wang'e ni to simu mar jaod pastor odhi kanye omany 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 ok yudi kichako many round mar ariyo tiyudo ka mama cha mokwalo simu cha ochako ywak ni iye osechako kuot iye kuot to rame kato wacho ni odhi onyiso mine moko ni en ema en gi simu ogolo simu me ofrumbanya kama nokete king'iyo simu to chi pastor wacho ni mano simba wacho ni koro waseyudo simu dogo to adwaro 30000 mondo ikone ka okawo simu no kendo ng'wono ne mamani mano no klich samoro koro notimo business gimwa wacho ni simu ni okwale e kanisa ma chi pastor mama mokwalo ni iye ochako kuot kowinjo rem mowacho ni en min gi simu ma power mar nyasaye koso power mar mudho ei kanisa ka nyalo bedo ni kare nitiere powers mag mudho bende matiyo e iye ka koso namna gani ndiko kitandawili madwa ni utegwana chi pasta mama ni ywak ni rame odwaro 30000 teko motimo hono ni en hono mo otim kod teko ma Nyasaye koso teko mar mudho ni e kanisa ka hey. Wale wajanjes namba na en 0722209977 voice notes machiko chiko moyo wangu itaumia, usije kwenda mbali ukanifanya nikaugua, mami bado natamani, moyo wangu itaumia, usije kwenda mbali ukanifanya nikaugua. Ay, kumbe mapenzi safari yashanichoma mwilini, mawazo mengi akilini ukasema unitaki. Ay, kumbe mapenzi safari yashanichoma mwilini, Ay, mawazo mengi akilini ukasema unitaki, bado minahisi usije kaniacha pweke. Ay, tusiwe rafiki tuishi nawe milele, bado minahisi usije kaniacha pweke. Ay, tusiwe rafiki tuishi nawe milele. Wo, wo, wo. Tatarira nakuita tatarira, ai nakuita wimbo mtamu takuimbia. Ai tatarira nakuita tatarira, ai nakuita wimbo mtamu takuimbia. Moyo umeutoboa kipini, siamini ni mimi, kila siku unadanga unarudi. wangu unauma sana, kisicho changu sijapata. Vipi sheri, muda mrefu mimi sikuoni. Ai, nakuombea Mwenyezi akulinde tena akuenzi. Ai, vipi sheri, muda mrefu mimi sikuoni, nakuombea Mwenyezi akulinde tena akuenzi. Oh, tatarira, nakuita tatarira, ai nakuita, wimbo mtamu nitakuimbia. Ai tatarira, nakuita tatarira, ai nakuita, wimbo mtamu nitakuimbia. Mbona ning'ang'anie wenye visenti wasikuchanganye baby, uje kwangu unihudumie, barabara ni usitange mami. Mbona ning'ang'anie wenye visenti wasikuchanganye baby, uje kwangu unihudumie, barabara ni usitange oh. Tatarira, nakuita tatarira, ai nakuita, wimbo mtamu nitakuimbia. Tatarira, ai tatarira, nakuita tatarira, baby baby, ai nakuita, wimbo mtamu nitakuimbia. Hey, hey, tatarira, nakuita tatarira, sema nakuita mama, ai nakuita, wimbo mtamu nitakuimbia. Baby baby, ai tatarira, mami nakuita tatarira, ai nakuita, wimbo mtamu nitakuimbia. Nitakuimbia mama. Honey boy, honey boy. Oh, yes man iluongo kacha ni ani hani iluongo kacha ni hani boy kod tatariras wimbo mtamu na kuitia pale so winja ni wajanjez wanasembe tema nimbitini seche machalo kama wajanjez wanasembe tema nimbitini Niko fiti, tuko fiti, taiko fiti. Ni kupambana tu kiasi bro. Kuraf mio. Yes, raf ni aje? Was. Wednesday iko fiti, tuko fiti, taiko fiti. Ni kupambana tu kiasi bro. Yeah, man. Koro kasukuraf kana nyalo donje twagno en ni. Miono ni right kasukuraf, miono ni right nikech polis ok ti tijegi. Miono ni right ma oripo be ni police station no imiyo promotion eh? Mhm. Imiye promotion isisi the osimbo ayanga tilonje to koro bedo police station koro mobedo register gi sirikal nikech police station no tiyo maber kabisa Eh. Kendo mi kum kulingana gi makosa mari ko? Yes. Kobedo ni ok en police station Mhm. Miono ni right nikech seche moko mtane no Njore ne ng'eny kabisa lakini raf kusema tu kweli mapolisi hawafanyi kazi Wadu. Wanaweza kuwa wameshika polisi leo, wanaweza kuwa umeshika mwizi leo Yeah. Kata ng'ama orocho ratich ng'ato nyako moro inyalo maki kawuono to dhi police station. Ehe. Kinyne iwinjo ni osewuok Osewuok, ameshahongana, ashatoka, unaona, na huyu anabaki akuumia maybe ohinye. Yes. It's not right. Mhm. So miyono ni right okado kik wang'i ni en gaidi kata en ang'o Ok en gaidi. Ng'ano play mana part ne Odwa loso mtani Yes. But ako sawa i police station ndio ipewe promotion. Rais William Ruto ndio launch police station ni koro bed police station rasmi kwa sababu hii inanifanya kazi mzuri sana yeah. Wagwan, Blackie. wagwan, Right. thank you West Blackie. West Blackie nakutafuta kwa nangos eh? Kuna vile ndako tuchapiane. Keiraf. Yes man. Manya na Vincent dala ma Kampala kae mago jua kali mos. Yes sebo. Keiraf anyise gimoro achiel niya. Yeah man. E pinywa kae ji te ritre. Ma Yeah. kata pastors go. Mhm. Giritre, gin gi gima giritre go mok kik iwe ni nyakwalo gi pastor ni pastor en ng'at Nyasaye biro weni. Mhm. Keiraf jogi ritre. Nitie gik ma giritre go kanyo ma powerful ma kitimo gimoro amora ni tineno mana gima timreni. Wah. Ok gin gik Nyasaye 100%. Hey, mama. Nyasaye mondo oritnai. Thank you sana mama. Happy Christmas. Happy Christmas. Matiende ni teko mar mudho kare yudre nyaka e kanisa kaluwore kod jawinjo nandi. Hey. Okay, wacho ni pastors giritre ma kitemo. Ma Donje. John Nyakwaro Komba wuod gi Masumbi agotacho dala mar Kariobangi ma Castle 151 Ah. Kairaf mago mago majini ema tiyo e kanisano kendo omiyo ji pong' kanisano kendo golo sadaka malong'o emomiyo kanisano dhano pong' kamano to gin gi majini onge gimoro ni mago power moa e polo Aha. mago power moa e, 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 e majini ema ma jogo tiyogo e kanisano omiyo mamano ne iye moro kane osekawo simb simb chi pasta omiyo piny masani olokore jairap dhano tiyo gi majini ema giywago ji giomo ji gi kuonde mopogore opogore gitiyo godo e kanisni mondo jano lem mondo giyud sadaka o aweyi kamano an ka eri gi jaduong' Mudo Kolwes jamabunga mano jaduong' Linus be wan go e dala mar Kariobangi Market Solwan 51 ka owino meya mano meya mar Kariobangi Market to gi mama na nyako gelo mar namba Nyokang wan wachwado mar tich e dala mar Kariobangi Market kae waonge wasiwasi kata matin nikech wan e Desemba Sawa. Amosi e studio kanyo wuod Suba ne misawa. Yes. Nyaka chop sani pod an okew gi nyoyo ka an Mombasa ka. Adwa nyisi ni onge teko mar Nyasaye kanyo. Ahe. Suba kiwinjo gima notimore ma mama ni koro chi pastor dwaro 30,000 koko kaw simu. Tiende ni nitiere kinga manoketo. Mano en gima adieri kabisa. Kinga noketi ka ma konchiel bende timo kode ala ni an kitemo Ehe. kata sadaka manosegol to moro dwa gwenyore matin nyaka obed go ohala wiye mano tineno cham temakuni Yes. adwa nyisi Ursula ni an kinde moko noira achach An gik mang'eny ing'e ni ok ang'iyoga be ok a believe noira juog wang' minene neno ni Ursula noira achach kwadhi e tich e chach tije mitiyo e kor tichgi Yes. wadhi timo somo kite moko watere e chach ni imuono chachwano Mhm. koro an a Nairobi antiere kanyo mana dhano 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 chiemo dhano timo gik to mama ma ang'eyo ang'eya mana ma bende yuora Indilo nyoyo. mama ni tienda kama muode nyoni ema en bende obede machiegni but mama ni noira osiepna Picha ng'ada. ma an koro aduogo afwenyo gini ka koro adwa tho mana gotieno en uwi to oru nyaka koda piny koro chune ka nodhi tera ka jathieth koro eka iyudo ni gini en kama adier Hey. omera mago teko mag jochiende mano adieri kabisa onge teko mar Nyasaye kanyo mar Nyasaye yombe be ji ong'e kaka otimoga Awuoro wachno. Wenya chula. Wagwan. Ria nade Nairobi. Ayo msizi. Ma iwuoyo gi Dhula wuo nyakana. Yes, Dhulas. Daku number one. Yeah, man. Awacho ni nyako no nyako ma oyawo police station no mano nyako ma a supporte asiro wachne no nikech ing'e ni uhalifu en gima chando nyaka sirikal gima koro Yes. awuoro ni to teko aila no golo kanye nyako ma 41 years teko aila no gi paro aila no kumogole awuoro awuora Yes. but asiro konyalo mako jonjore onyalo mako jokuoge I support that udaku number 2 Yeah, man. oh, power mane ma koro ng'ato kwalo go ei kanisa donge wanyama wacho ni mano teko mar Ruoth Nyasaye Ema notiyo. nikech ei kanisa ka ng'ato dhi makwale to bang'e koro weche to ji tokezea ok wanyal pinga ahinya ni maybe nitie paro moro but anto gi pacha to aparo apara ni teko maler ohewo teko mudho koro Oh, ilal na kure ya jowa pole sana. Ilal na. Keiraf, Yes, sir. vipi osiepa? Vipi Mae sana. Daktari Leonard Odongo jamondo achiel Mawinga. Keiraf kanisni gi moko juju ng'eny osiepa. Juju ng'eny seriously. Mae ok en power mar Nyasaye. Nikech ja Nyasaye en ng'ama lamo to wacho ni omera itimo marach. Wach mar 30 ni chule 30,000 mano should not be applied. En ka noseyudo simu nonego olemne mamano og'wonne. Mamano be mano gaidi. Gaidi modhi e kanisa. Gaidi modhi e kanisa. Mago timre. Mago timre lakini makosa kubwa sana. Ema ni koro chi pastor koro onego bed ni demand ni 30,000. Yes. For what? Ya nini? Kwa nini? Hakuna haja. Nyasaye ma gino malo kapani teko ma Nyasaye ni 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 yie kuot hapana. Ah ah. Mago juju. To kanisni gi moko nitie juju mang'eny. So nyaka itang' e kanisa midhiye. Okay. Kik itimre. Okay. Moko to ler, kanisa moko to ler kabisa. Kaka kanisa madhiye ler kabisa. Eh? Koro nyaka non maber. Okay. Mae en Daktari Leonard Odongo. Sawa sawa daktari. Achiel ma Winga. Okay. Jowinga fwayo ni keraf. Erokamano. Erokamano ahinya. Nakula maisha na adabu na enjoy na wenzangu hapa tu ni burudani, hakuna kwenda nyumbani. Nakula maisha na adabu na enjoy na wenzangu hapa tu ni burudani, hakuna kwenda nyumbani. Aya, nasikia fiti tamu, raha tamu tamu, nasikia poa tamu, raha tamu tamu. Ah, leo kwa simu sipatikani, siendi nyumbani. Ah, ah, niko mteja sipatikani, siendi nyumbani. Ah, nasikia fiti tamu, raha tamu tamu, nasikia poa tamu, raha tamu. I don't want no stress, just happiness. Enjoy life to the fullest with no regrets. I don't want no stress, just happiness. Enjoy life to the fullest with no regrets. Aye, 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 aye. Forever young, I wanna be forever young. Nile maisha ya ujana na mbogi yangu tukipatana. Aya, nasikia fiti raha tamu, nasikia poa raha tamu. Ah, leo kwa simu sipatikani, sipatikani, siendi nyumbani. Ah, ah, niko mteja sipatikani, sipatikani, siendi nyumbani. Ah, ah, nasikia fiti tamu, raha tamu tamu, nasikia poa tamu, raha tamu. Oh baby, awinjo wach moro jogweng' landiga giwacho kaka ihero japen wiya koro bara koyo moro chama baby denda koro ila unanipa pressure uma weche mag dala ni lazima ni lazima acha ya mag dala ni lazima Oye, ziluongo kacha ni Luo sponsor kacha codes japeng chopowa kacha saa 9 mar odhiambo kindeno mondo winje weche manyien kabiro ni ka adimba e yo machuok weche manyien e yo machuok. Ramogi Radio, Radio Ramogi. Weche manyien e yo machuok gi Collins Okaka. Machiegni nyakoro magajwang'. Kamoro amora mintiere arwakini machiegni e winjo weche manyien e yo machuok. Lipot mar bero ne ringre mane en jaod bura machon ma Lugari Cyrus Jirongo osegol kendo kaluwore kod lakteche mane tayo chenro ma kamano kotelne kod jabero maduong' mar sirikal Laktar Johansen Oduor en ni mosenindo Jirongo nowito ngimane kaluwore kod hinyruok mane oyudo e fuoni dende e kinde mar masira mar apaya no. Chenro ma kamano nota kod Laktar Johansen Oduor kaachiel kod laktar ma bende en jabero mane ochung' e chenro ma kamano e lo familia mare. My name is Dr. Joseph Ndungu, a pathologist representing the family of the late Cyrus Jirongo. And we have looked at the body of the late Jirongo, and it had multiple injuries. There were multiple fractures. There was a fracture involving the right hand, 2 fractures involving the right hand. There was a crash injury to the chest with multiple ribs fracture. There was perforation of the heart with the rupture of most of the major vessels that connect the heart. And as a result of our examination, we formed an opinion that the late Cyrus Jirongo died as a result of a crash injury to the chest, the abdomen, and also spinal injuries due to blunt force trauma. Magitimore kinde ma bende familia mare pod wacho ni girito duoko mar nonro madhi nyime ma itayo kod apisas mag okwach kich ewi tho mar Cyrus Jirongo. Jirongo ochan ni ringre mare ibiro kan kar yweyo mare mogik tarik 30 dweni e dalane mayudore Lumakanda e kaunti ma Kakamega. Riwruogno mar Elimu Yetu koro dwaro mondo mi sirikal kokalo e migawo mar somo ne kaka nyalo tieko moko kuom midhiero mapod okwako sektano mar somo e pacho kaendi motelo ne yepo mag sikunde ta mokwongo dwe manyien kokalo kuom Joseph Washihongo ma bende en apisa mawuok e riwruogno mar Elimu Yetu en ni nyaka sani kwan mapiny mar jopuonj kaachiel kod deko mar omenda masiro som jopuonjre en mago gin mago mabende pod gin midhiero e sektano mar somo manyaka koro sirikal kokalo e migawono mar somo ne kaka nyalo tieko mapiyo kaka nyalore. In January 2026, there is a promise to add another 20,000 teachers. But despite this, the national deficit, as I observed a bit earlier, exceeds 100,000, with critical gaps in ASAL areas or region, hard to staff schools, and specifically if we're talking about subjects, STEM subjects. Omaki mane kanyo koro mag jwang' dakika osekalo 5 tok saa 9 aduogo saa 10 e wang'e kod weche manyien e yono madimba ka thothgi gin mago motuch kowuok e kor gwenge mopogore opogore. Mago ne weche manyien e yo machuok gi Collins Okaka. Mar keyo pi gi minyaga mong'ere kaka Nairobi City Water and Sewerage Company dhi nyime gi ng'ado pi e chenro mageto jogo moserem chudo. Iparo ne customers mondo we kwalo pi, tamo jotij Nairobi City Water and Sewerage Company neno mita mar pi to kod wilo kata tudo dundu mar pi e tok chik. Mondo kik ng'adni pi, ne ni ichulo gope duto mag pi ma in go e wang' sa. Par ni ibiro mana duokni pi ka isechulo gope duto mag pi ma in go. Ng'ato ang'ata ma ibiro yudi ka otudo pi e tok chik tibiro kawne okang'. Tim mana chudo mari e yo mopuodhi ne Nairobi City Water and Sewerage Company kitiyo gi M-Pesa Paybill 4 4 4 4 0 0 bad bengi moyiedhi kaachiel to kod kuonde moyiedhi mag chudo. Onge customers kata riwruoge ma ibiro we ma ok okawnegi okang' po nono ni ok gichudo e wang' sa. Ne mathoth, di star 260 hash. Wati kanyakla mondo wabed gi pi maber e boma ma Nairobi. Nairobi City Water and Sewerage Company, managing water for life. Ket ngimani ong'al mamalo gi Samsung manyien mar Galaxy A series man kod arititi kod tudruok midwaro. Yud sim mar Galaxy A07 mayudore kochakre e nengo mar siling 12,000 kende. Olose mar chwodo ngolo gi betri ma tekone ni malo 90 Hz display kod IP54 resistance. Kata go pichni mong'ith gi sim mar Galaxy A17 kochakre e nengo mar siling 20,000 kende. En kod 50 MP camera kod OIS malombo wang' AI features. Nyiepo ka in kod chir. Simbe gi duto biro kod warranty mar dweche 24. Ka simbi mar Galaxy A17 okethre kata ka screen otore, ibiro losnigo. Ne ni indikori bwo ndalo 30 tok sim okethre. Lim duka moro amora mar Samsung Galaxy mantie machiegni kodi mondo iyud sim kapod nitie offer. Samsung Galaxy A series. Stay connected, stay protected. Kumagdala ni lazima, ni lazima, dondruok matin be lazima, ni lazima, duku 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 baby. Baba buna ye kwaganeti Unairekia bumutoto Okoerera bunengiti Wansokiri ime ye kenyoro Baba kwangitiro bororo Omwana nasigete bunebese Monondo che bunembeche Ndagite ngosukume bakongeche Inje nenkororo korumagenche Ninkigego gosigasigi Okongwate bise byechipigipigi Nabibigo gotigatigi Ondo chenchenga buneti bibi Ang'o ma pok atimo machuo moko timoniga Oh baby Ang'o ma pok akelo machuo moko keloniga Oh baby Ang'o ma pok atimo machuo moko timoniga Oh baby Ang'o ma pok akelo machuo moko keloniga Japeng maya dhako ok akosne Japeng maya dhako aonge shida kode Ang'o ma pok amiyi michandani no ang'o ma pok amiyi michandani Ninkigego gosigasigi Okongwate bise byechipigipigi Nabibigo gotigatigi Ondo chenchenga buneti bibi Ang'o ma pok atimo machuo moko timoniga Oh baby Ang'o ma pok akelo machuo moko keloniga Oh baby Ang'o ma pok atimo machuo moko timoniga Oh baby Ang'o ma pok akelo machuo moko keloniga Oyes man iluongo ni Luo sponsor kacha kod japeng mae mdada wachoni japeng mae da mdada namna gani? Gima nyisi ni gimomiyo jopeng mayoga wadhi wakina dada en gimoro ma ok ni giduto lakini nitiere moko en koyudo mwanadada koro kitere kata chiro kata kitere tich to ok ochul fare iting'e ting'a nono every day ati ah baby wewe ukitoka tu sinatepe unanipigia tu simu nakuja na kupepeko tu nakupepeko tu nakupeleka mpaka chop so tukitoka huko huko chioni kabla ufika nyumbani sinaenda to huko bas this woman bro bedo ni en koro pile pile ong'e ni iting'e nono ichako idwoke nono mano e kaka jopeng mecho kata mana drivers mag matatu gin be gi conductors gin be gichalo kamano kwa sababu wewe anyway adwa natiek mapiyo piyo kod wajanjesgi kacha atiek kodgi mapiyo piyo mondo akaw ane kendo koro gine machielo kacha za wagwan an gi mjanjes manitiere kaendi aha Shabab Napuruka. Koro an gima awacho. Chak gi e tiende. Mama. Okay, rap. Yes. Ma evening Marlene kan PCA Shabab Napuruka. Koro an gima awacho. Mama no mama moritre kabisa kabisa. Ing'e ni nitiere jomoko moritre kata obed e ohala obed e gima nadi. To chal ka gima otiyo oritre mondo otim godo biashara. Ha? Mano ritruok mar timo godo timo ne go ng'ato ohala nikech dine bed ni en aena piwa teko mowuok kuom Nyasaye ok dok chajo mamano 30,000. Oh yes. Ok dok chajo mamano 30,000. Mano mana ritruok ma mamano oritre mapek mondo otim go business. Okay. Maclean oweyi ka nitie Shabab ka. Thank you, Maclean. Nyise King. ong'e the bab dwaya bende oole pache. Oh, babu abro biro. Alos. Keraf. Wagwan. Ma oluoch kwaga iwinjo. Yes, kwaga. Moko tamowa kata wajolemo gi tamowa pimo mera piny satan osenyiewo gi remo. Ok anyal siro gino nikech odwar mana kuma Nyasaye nitie onge wach ma oluoch kwaga mana mathin kamano. Gino rachna seriously. Kairaf oimore. Yes man. Kairaf kanisni gi kata be ni ji leme. Gin agina kanisni ni ji leme. Lakini jomoko nigi mekgi. Yeah man. Ok gidhi adhiya ngung' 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 ni wach Nyasaye ni moterogi. Nikech ka be ni ng'at be ni wach Nyasaye motero adier, Kairaf kata an kata in ema idhi ikawo simu to simono idhi ipando. Ei niang' kuma ne iwacho cha. To koro kosepande ei niang' and then later on kaka simo nyalo ywak onge to giduogo for the second round and then iye chako muore manyisore ni nitiere mag mudho Mag mudho iye ka. Ma jomudho go be samoro en go kata ok obed ni en owuon en wuon kanisa, but jomudho go samoro en go mano oseketo akicha ni kam gima kama kotimore to gima kama nyaka timre. Koro kanise ma ji leme gi ok giler. Mek mudho go e tach. An mano e gima anyalo wacho. Ma Samuel Ochiel ma wuod Nyakach. Safi sana Erokamano Samuel Kairaf. Ochiel ma wuod Nyakach. Aneno ka jomoko wacho ka namna gani kuom polis cha. The lady mane iwacho ni polis cha mabandia cha owacho ni tiyo maber moingo stations mang'eny sana sana sana. Oningo miye tich mar bedo polis to bed DCI. Hey, okay, OCS. Osetiyo mang'eny moloyo kaka gik ma piny owacho oningo otim ne oganda. Omiyo oningo mede mana resources mondo odhi nyime kod tijeno, kik tere e court. Why arrest her? Aha. Chocho ni notimo gima ber nikech joma goyo mon be e udi kagi polise koternigi polis to weyogi abe kosemigi mit bilie. Koro this lady en ok odwar asoya. Aha, oningo miye Ministry of Interior mondo orienwa Kenya. Aya, mano kaka ng'ato be owacho ni omiye Ministry of Interior mondo orie Kenya. Ging'eny sana sana. Okay, atikane kaendi. Hello, Wonya Chuls. Ongenge. Ongenge the barbed wire here. Buda. Wagwan. Adwa nyisi ni an awe dhi e kanisa 1998 ema nawe dhi e kanisa Wonya Chuls. Amin. Wonya Chuls joma dhi e lemo gi gin jokwe yote, kafiri yote. Nyaka pastor. Pastor malong'o mang'eyo Kenya kanyo iluongo ni Pastor Orienje. Orienje od Orienje, I think somebody like that. Yes. Mane pastor mang'eyo. Modong' gi magi fukra, fukra yote, yote, yote. Joma dhi lemo kurogo. Koro pas mar nyako ni mondo oket e mesa moket sime e iye. To oweyo kanyo. Donge notego ng'ato? Mano ne motego nikech nong'eyo ni jokwe ng'eny ka to kae notemo kitega uchumi. Nong'eyo ni ng'ama okawo simni kata ng'ama okawo gire nyaka ang' ogole gimoro Wunya Chuls. Wunya Chuls, ng'ama dhi e kanisa en ng'ama desperate. Kanisa ibet e odi Oh, ilal kure ya ongenge. Ongenge, ongenge, ongenge dhi mbele. Tilemo nikech piny tinde okethre. Pastors go to jokwe proper. To joma mine nikech gini omako ji adek. Omako ng'ama miyo, omako kibeti to omako simu. To ineno ka ng'ama dichuo onge ka, en miye man ka. Ng'ama dichuo man ka en pastor. Wunya Chuls? Yes. Wadembre kod doka wach wach jo pastors gi. Magi joma wakora yote, wakora yote. Ng'ama dhi e kanisa ma ng'ama desperate madhi manyo dhako, dhako ma, odhi manyo dhako mokendo kata dhako dhi manyo dichuo mokendo. Kata odhi manyo kaka okonyre in the same same day. Okwal simb ng'ato kata okwal wuoch ng'ato. En mana ni koro kaka kanisa koni to ok wawege wuoch e dhoot kaka Waislamu. Mago gichoko gisoyo gunia yote. Ng'ama dhi e kanisa leme odi Wunya Chuls awei. Ang'e ni Pastor Duso ok richo kata mondo Pastor Duso ok richo, kanise duto be ok richo. Bok awach nitie maricho lakini koro bura weni kacha. Mano pacho mar Ong'enge the barbed wire. Ok paro moromo gi radio Jokora Mogi wazi kwenda strong kache machalo kama giendi. Ka nyisi ni koro en dakika 17 kutoka saa 10 saa 9. Wadhi nyime kacha kami kacha gimiluongo ni changamkia Chrissy. Asenyisi ni pesa wuok kaendi mondo Christmas Mario bed mafine. Thank you sana Ong'enge the barbed wire. Big salute to you bro. Big salute to you sana sana. Sana sana sana. Imbedwa na alos ni kacha Christmas mari kae seche machalo kama giendi. Kidio mana star 2 3 6 star 3 hash. Kati to penjo ma soft sana, soft penjo ma easy. Kuom Ramogi FM kaeto kapok oromo sa 10 kodong' dakika 5 donga chwadi kanyo 10,000 ama ni aje kato nitiere nyako moro ma bende nokwayo kwayo moro ka abiro nyisou mondo une kaka inyalo konye. Javan Makachudo. E, mtindo ni ya polepole tu e, ya kiasi e, kongo bende kiasi tu. Atoto pachie pacha pacha ipachi kachudo mina bepa nile. Omini salo linge banjo Nyadundo mini wendio makothum kajudi ndiko Tinene wa mana ma Steve Wood yo molinga ya uyo malora te Nyadundo kuponya manyoma Umari wudi mukolinge chuma tumandengo mayo Ureri sikunena mara Ubino mina yanono chimbo kolinge kunena gocho Aroji wudugenya musibana kunena ma Ochuno musemineja wudugenya pango tumamenyo Jothuna kunena ngetena Nyathi mabera tuchoke wieta gombe Jahera wesanda mama Samora fuoni ndokari tobedo jiko kibori Jahera repio paronge Anilando nyagi Gaddafi nyamigori Nyaduno nyagi bonio nyamigori Nyagi saraye matoinya Minwa kiwinjo dunda jaberi nyiri tiduogi Ing'eyo kindwa kodi Robert Owuor nyakwar Nacha Ikiweya kenda mama jachino njao piny nyathina Toti chunje malili be huyo mapek Kirimiya balanda jaberi nyiri jasungo sekoloro ya Sheri dunia mbaya Toti kibedo buta Pacha pachi baby Kabedo buti ma Pache pacha mama Ani kibedo buta Pacha pachi baby Kabedo buti eh Pache pacha mama Hilary Nindo Anya kwar Chief Semerata Miko mari wudi bi wacho ni thoth ber tich to rachie moko Abada ni malioba Maduka riyo kata Okwilo mina mebolele Kajudi na chaki kure yako Ngano mano samolera nani kupina Bini dobedi sini nyanjo seme Bini gigo makalo dhano nilando pongo wani Toti nyanjo moko Engineer JM Henga Mambo pole pole mamana Kata dwere jagari no chako gindiga Pinyi tero gamos nyathina Koda jomonyi udi bende no chako kapango Pimna ni mori gango kayuagi kama to podi ngima Adundo we sanda Paul Makodera wuod Seme Rombwa kodi wapango jaberi nyiri kochopo to uko busy Wuonda ok romi Mane watimo kodi kwa pondo jaberi nyiri minyenyelela Yelo duga imamori Ng'eni muwuok e dala modhiyo kapango tiluongo nyar pap To tiduogo pacho Wycliffe Joseph Nyangarabet Mwana mowuok kapango moduogo dala emidendo nyar dak To tibirit karwa jaber Ng'ama rwako wenda kionge To jathum odoko rawelo Yuoro mera duogi nena Sigu wuok kanye nyagi pod lando nyapiny ariyo man To tibi para kata Sibie Kennedy Owuoth wuod Kimani Anilando nyagi Gaddafi nyamigori Nyadundo nyagi Bonyo nyamigori Nyagi Saraye matoinya Minwa kiwinjo dunda jaberi nyiri tiduogi Ing'eyo kindwa kodi Keno Sati wuod Ugenya Ikiweya kenda mama jachino njao piny nyathina Toti chunje malili be huyo maber Imoso na the big painter Kirimiya balanda jaberi nyiri jasungo sekoloro ya Sheri dunia mbaya Toti kibedo buta Pacha pachi baby Kabedo buti mama Pache pacha mama Ani kibedo buta Pacha e pachi baby Abedo butie mama Pachi pacha mama Ikimulo wiya Pacha e pachi baby Iloyo koranga Pachi pacha mama Chichi Bella nyara semo Imosona alilo nyaro yoma nyar yotike Dhiang' radida dhiang' ang'unga dhiang' mama makwar Awuod kabongo Nyakwar obondi Iburo doko bondo okejo gingo Walos kichwa matin Ubendo winjie Tung'no e kind wuoyi wadu gi jaode tie tisero In ing'ama nade Jevin Awino In mibero rine jaod ng'ato to keny otami Mon ringi pile Dak imiyo kijungu mikunyo sura to kampango wa kando Ichiwo kalaki moyo bando Ani marani tuwena Meshak Soja wuod mwalimu ticha Kimira Village Jotina tung'uonago Mike Master Mano Tino Soja wuod Nyabondo chaka Kajudi mirimba ger Dipo kagoyo ng'ato pala dundo lera Nyadundo donge ditweya Rabitha Osamba Ojuok Nyenya Kach Dipo kagoyo ng'ato rungu jaber nyiri mosema pi Mami donge ditweya mera Jotina manyi mageta twit jaber nyiri kwangu yotama Umari wudarise kikonya Tuti pachi pachi baby Mari mara mama Unia Junior Wuod Rongo Kamagamba Yes man iluongo kacha ni makajudo kacha makajudo taratibu za kod pachi pacha kacha nyakwara mugitera mukayo makare sana samwadere close close wasudo machiegni kacha kod timo drone mara mogik mara changamkia Krisi nyakwara mogi idiyo mana star 2 3 6 star 3 hash kaeto iduoko penjo mayot mantiere Christmas mari gerore maber kacha gi 10,000 kabiro ni kacha yo makare nyakwara mogi omiyo kik idong' noko hata kidogo step in mondo idonje e league mawinjo mayom kaendi mana kidwoko penjo mayot no inyalo dwoko penjo achiel kata ariyo kata adek kaka iyiero iyo ni sa godi sasa gi chunyi kaka iketo kacha lakini usibaki nje why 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 aya antiere ka kod Ellen Miduda kapok adhi kacha nyakwara mogi nitie nyako moro manyo mane wawuoyogo kaendi to ne en kod concern unyalo temo winjo kama kapo nono ni ng'ato nyalo ng'eyo to nyalo mana konye nikech en ng'ama dwaro konyruok. So, unaitwa? Naitwa Marceline Ochieng. Marceline Ochieng, in kanye? An antiere Udhiru. Oh, Udhiru. Ang'o matimore? Iwacho ni mama nolal 20 what? Mamwa nowuok noweyowa 2014. Nyaka kawuono pok wayude. Wasebet ga kwamanye to ok wawinj kata wachne. 2014 nyaka sani no, nowuok nade? Ne ogolowa dala Siaya. Then oterowa ir aunty ne Kisumu. Alafu kanyo nowewa kanyo to owuok nodhi rango tich noweyowa Kisumu kowuok nodhi manyo tich Nairobi. Kamano e kaka nodhi ma oduokwa korwa ma nyaka kawuono pod pok wawinjo wachne. Korwa ni kanye? Korwa en Alego Siaya. Alego Siaya, Siaya, Alego ma kanye? Alego Ulafu. Ulafu. So en owuok to oweu nodhi manyo tich Nairobi? Noweyowa kamano ni odhi manyo tich ma ng'at man ma aunty ne manoweyowa ire Kisumu nool ma oduokowa korwa. To baba ne ni kanye sama ne oweu ni? Baba wa ne nitie kaka ne gichwanyore matin. To babwa nitiere Siaya. Babu nitiere Siaya? Nitiere e dala en. Sani mano 2014 chal ni mago higni madhi 11. Ere kaka babu noyudo mama machielo koso? Podi no pok okendo. Nyaka sani. Noweyo un nyithindo adi? Wan nyithindo adek. In emaduong' koso in emitin koso in emidiere? An maduong' ma nyathiwa maluwowa maluwa maluwa en ma nyako entiere e dala gi baba to ma wuoyi wantiere kode koni. Odhiru. Eh, osomo entiere. In in jahigni adi? Ja 24. To ma maluwi? Ojatuo 9 16 17 years. To matin? Oja 2012 13 years. 13 years. Ang'o manochwanyogi? Gin agina dondi matindo tindo mag dala. Eh. To be usewinjo kama entie nyaka nowuog 2014? Podi kata. Kaka nodhi Nairobi no pok winjo nyaka sani? Podi to wasebet kwamanye nowewa kata kamano ok kata ok ne wagedo koro higni osedhi mang'eny. Koro baba ni dala kende? Eh, baba nitiere dala kende. Baba iluongo ni ng'a? Fredrick Ochieng. Fredrick Ochieng ng'a? Fredrick Ochieng Omidha. To mama u molal ni? Eunice Anyango. Koro ne gombo ni mondo umany go ka ng'ato ang'ata manya yude mondo oduog dala koso obi udhiru? Odong wadok dala mondo waged. Mondo uged. To koro baba ukonyore nade? Odak adaka dala kende ng'at achiel? Eh, odak adaka nyaminwa no be danwa moro ema odak go koro babwa to ni aniya kende. Oh, ma kata simu onge pok nung'eyo kata ka entie kama entie? Mamwa? Eh, onge. Onyar kanye? Mama, nuona ne nyinge cha niwacho ni iluonge ni ng'a? Eunice Anyango. Eunice Anyango ng'a? Ochieng. Manyar kanye? En Nyamwalo. Nyamwalo no to koro kure ai? Mwalo ni mwalo Alego Usonga. En Nyamwalo Ulego Usonga. Eh. Bing'e nying kwaru ma wuon baba mamau? Joggi notho chon kata pok korgi pok wadhi. O ma in ikia ni kwari iluongo ni ng'a kata jaou iluongo ni ng'a? Eh, jokorgi ok ang'eyo. Okay, nyakwaramogi mano nyako ma sani en 24 years higni 10 gi wiye kapok oneno min-gi nyaka sani kaka ne gichwanyore gi wuon-gi okawgi otergi kamachielo to nyaka sani pok ging'e kata ni min-gi ni kanye. Min-gi iluongo ni Eunice Anyango Ochieng' Nyamwalo Alego Usonga to wuon-gi iluongo ni Fredrick Ochieng' Omidha. Yawa kunyalo ng'eyo kuma miyo ni nitiere nyithinde manye matek matek mapok gidwaro gineno. Kiwinjo uma please itudri koda mitudri kod yo moro amora ma nyithindo gi nyalo duogo min gi. Iluonge ni Eunice Anyango Ochieng' Nyamwalo Alego Usonga ma jaod Fredrick Ochieng' Omidha. Sisemi kitu itakuwa sawa tu. Wadhi kacha nyakwaramogi sechegi hera mogwedhisa. La mama de garçon wapi Amoit Orimba Nyakach Pacho Nyakach Kasai Sababu yangu bila wewe ina maana, kidosho wangu kwa kweli wapendeza, nyumba yako imo ndani ya roho yangu, nipe ruhusa nikuweke moyoni, penzi lako latuliza mawazo yangu, lako lanitia wazimu, ninazama na uzito wa pendo lako, hakikisho langu kukupenda zaidi. Jeremiah Ochieng, Wodomine, Shamasuo, Kenya Pacho. Sababu yangu bila wewe haina maana, kidosho wangu kwa kweli wapendeza, nyumba yako imo ndani ya roho yangu, nipe ruhusa nikuweke moyoni, penzi lako latuliza mawazo yangu, busu lako lanitia wazimu, ninazama na uzito wa pendo lako, hakikisho langu kukupenda zaidi. Rawani neno pulo, ikinyisungata ngata siriwa Rawani neno pulo, ikinyisungata ngata siriwa Yawabeni osechaya Ramari neno seka teka tetete Yawabeni osechaya Ramari neno seka teka tetete. Dr. Alan Ochanji, Migori Pacho. Papa John Kine, Wapi Morino Lete. Imana, imana mama, imana nyajadu nyathi maber rani tuna yana landa nyaka ocha seche mibedo gotakingo namba katuro. Steven Ogongo, Italiano. Imana, imana mama, imana nyajadu nyathi maber rani tuna yana landa nyaka ocha seche mibedo gotakingo namba katuro. Kidosho wangu sherelerana atimina dena jaduong'. Kidosho wangu sherelerana atimina dena jaduong'. Iwechota mama wachniga to timoromo gi chunyi. Wechota mama wachniga to timoromo gi chunyi. Kanena romo gi lerana nena kweyo thuolo to tineno yiena kendo nomiya hera monyong'a. Omono dak gi ng'ato mak mana papa mbuyu kende, kijana ma mungwano juno mowadi josi. Omono dak gi ng'ato mak mana papa mbuyu kende, kijana ma mungwano juno mowadi josi. Ochodo chunya era niero miya neko nyagi yora era ma Nyasaye olosonwa. Ochodo chunya era niero miya neko nyagi yora kalando sheri wa mama. Yelele yelele imana imana mama imana nyajadu nyathi maber rani tuna yana landa nyaka ocha seche mibedo gotakingo namba katuro. Linda Dagi, Nyawiyoma. Imana, imana mama, tutuna imana nyajadu nyathi maber rani tuna yana landa nyaka ocha seche mibedo gotakingo namba katuro. Neta Nyaimbo, Wapi Tony Jadolo. Adunona totini miane konya givini nyathi meri marito ngimana Adundo ya jodongo totini miane konya givini nyathi meri marito ngimana. Adamo chamo lemo Nyasaye dhao hera nigi pawa moingo nyathi Mary marito ngimana. Adamo chamo lemo Nyasaye dhao hera nigi pawa moingo nyathi Mary marito ngimana. Ondisore ochal gi malaika moa e polo. Sino chwe kaka dongo ndisore ochal gi malaika moa e polo. Sino chwe kaka weche mawacho ni kane chunyi warit singo wa kodi nyathi Mary marito ngimana. Weche mawacho ni kane chunyi warit singo wa kodi nyathi Mary marito ngimana. Nyamaro yo nidi kiumbe safi nyajaduo sino chwe kaka Nyamaro yo nidi kiumbe safi nyajaduo sino chwe kaka Imana imana mama imana ya jaduo oshiri lando jino mama imana mama imana ya jaduo nyathi maber ramitu rana rana kaocha sichinibendo watakingo na makatu. Imana imana mama tutuna imana ya jaduo nyathi maber ramitu rana lando nyakaocha sichinibendo watakingo na makatu. Profesa Melea Oleche Modu Yoma Rareda Pachu. Simama, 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 eh. Nishike tucheze muziki ya bifi Simama, simama, simama. Nishike tucheze muziki ya bifi Atelema, telema, telema. Sheria katomina muziki ya Johnny Junior. Telema, telema, telema. Sheria katomina muziki ya Oh yes man, miziki ya Johnny Junior kacha taratibu wodorondos akowuok kacha kod hera mogwedhi wacho ni seche duto mibedo piny busas iko na mpaka to luoro zonge hata kidogo itakuwa namna gani. Mama Pamela Ken Chaka Road wacho ni Pamela Foods Ken Chaka Road wacho ni wambe winjo mana mgodo mgodos kogo tich mgodo mgodo mna Chaka Road kacha kiasi kiasi watu si wanashiba maze. Big salute to you Mama Pamela Foods Ken Chaka Road osudo kacha nyakona mogi antiere ka kod nani Palace Mailongo. Hey, hey. John K Sauti Rumba, rafiki yangu huyo John K Sauti Rumba asema Keraf ber mokalo chola mar Nyakija bon mar Uholo hardware store kod Lorin mar Lorin tailoring shop opposite Kontele police station winjo chenro yo makare mae Sauti Rumba John K, thank you sana sana Sauti Rumbas atontie kaendi bende arena okelo nyakoro ketho zansema Wednesday edition ka an Oyugi area code 043 ko Yugi Achunas aber kendo chenro shopon wageyo makare zanarina okelo manyakoro kethos ka beat my eye up kanyo tarado kodo ye hoko kwa chogolo the cox ur kandiege zo wacho ni Wednesdays rwakna okotho ngayos Omondi Ogongo Cardinal Zekaria Opapa Japuonj Anestro Guako Daudi Sotiero Sandra Bolzea Peka Brigid Zomomo Uya Gaoko Bonzi Tunyas Achejo Jijo Tizo Papa Finance Minister Sullivan Obieros Gemusa Rure Gelais Awiti yote wacham the Cognos yo machalo kama indies. Aya basi kang'iyo kendo koro kopoko gwande kukumuzirweno akapisuda kala njocho na winji kenda morgi chenro episuda kawas mbaza rwakana Donse Philemon Okejo Panyako Lacoste Ferries Engineer Nelson Mandela Wada Dwayne Jerry Kwenye Brenge Brenge Derek Sodero Super Sports Omanyo Wodi Nyakal Kaza Waziri John Manyala Chief Officer Apolino Oginga Sina Palota Ron Wada Assembles Nyagokos and Zadok Nani Nera Zazoko Kongira Okotho Lions SG Mugabe Marwa George Mugomba wuod Asembo kod Dr. Victor Abayo mano Peace wuod Akala. Iwacho ni fuane Dr. iluongo Dr. Dr. Collins wuod Game achiel kod Luki ja Mercedes engineer mwenyewe Matri Trucks kacha engineering workers Luki wuod Nyaleg wuod Nyasejes kachiel kacha kod bende nitiere Osunga wuod Auma kod vaneno ka nitiere Odhis wuod Nyakache kachiel kod Oh my goodness, okecho uko ng'at ma bende nie WhatsApp group achiel kod Owigo wuod Karungu jo ng'amoran sana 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 be chamkogno kachiel kod nyako ma tiring'iny iluongo kacha ni Susan Obado mar Sulika Dagoretti kono bo chamkogno Helen Miduda in be ineno ka ifwani ka kwa mbali sana kachiel kod Bri, Bri, Brianna, Brianna, Bri, hey, Brianna Briancas, hey, unaona kao leo Brianna Briancas adoyo imbe umika cha kokono kacheo maswamba tafi samba tana wapi Stanley Wonyasi Rembes kachielo kod kacha bede Dennis Onyango ken Finland mazee mko chini ya wobbling namna gani? Ongenga the barbed wire the bubdu irez thank you mzuri sana wasudo kacha mgodo mgodo katonya ne John K sauti rumba kowero nya Kisumu wewe Kikwi wil na dong daka matinda timo draw mara mogik mar changamkia Krishi amecheza kama wewe. Soki na lingi yo na lingi na ngai Rosi kinyo daktari yelo yelo nyakonyango rabala Denongwase Records Pona mingi solad alobaka se bolingo ubele anse akwitie mapenzi ya siku hizi upimwa kama makasokoni na tena ni kama mjengo unaezambiwa kesho usingie bolingo na pesa nayo ezali ya kabutela bolingo na pesa nayo ezali ya kobutela mao Rosie ya Kisumu Rosie ya Kisumu Penzi wangu karibu kwetu Kisumu nilipozaliwa nimezidi asali nyalo nega Kisumu tingo Nyakach Kisumu tingo Muoroni Kisumu tingo Seme kando nyande moloso Kisumu Kisumu tingo Seme kando nyande moloso Kisumu nyako mogwande nigi dimples nyathi Kisumu dichol jaber jaula my sweet model na bolingo ya plus ozali esilisaka yoka ya kopesa ya bolingo ya ngai bolingo ya plus ozali esilisaka yoka ya kopesa ya bolingo ya ngai nya Kisumu unikumbuke kwa barua ya mapenzi unikumbuke ya Kisumu na huzuni mapenzi la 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 mapenzi ya Kasaga unikumbuke kwa barua ya mapenzi mapenzi uletara tena huzuni mapenzi ya Kisumu mapenzi ya Kasaga Niko Dalego Zakapela Denongwase Records Ben Leo Zaidi ya pesa malaika wangu nakupenda zaidi ya pesa. Mama yo Japo kwako ng'ano loya gang'o mokawino ganie rila mara pesa kalo kayamo nyaro ket nya daktari nyathi gite nigi tedi tushapendana kukuwacha ni kibarua kigumu sitachoka kukupenda hata na dawa era muofu edeko abiro small gi Jose Steve Otumba jauyo machieng' wini nyage miala mama mama zeizei aniyoyo John K sauti rumba. Hey, huyu jamaa. Odega kure John K. K hiyo ngoma. Ati nini? Pesa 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 Sikia arrangements ma lyrics. Winji sigana no. Ine sweet story na nyar maro ani yo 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 Liza nyakathomo era ni podi tin Evans Okech nyathi gi Eriko Rosia heri uko peke yako wengine ni ndoto tu uko peke yako wengine ni literature uko peke yako wengine ni imagination sweet love ya jodongo sweet model anie John K sauti rumba. Wewe huyu jamaa. Skeyo. Tiwota. Pesa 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 Jamani mnoma sana. Nasikia hizo arrangements ma lyrics na the storyline. Owergi Kiswahili mocha kurini kacha kijango. Sikia hiyo animation. Atalaku. Sikia hiyo atalaku. Aneno beti jabuya bathe kanyo nyaturgi punde benitie video no. Wa. Atalaku atalaku. Jakobura hey. Asaka Nyangara Chenyakach Arena engineer Udaero Nyando Josphat Okujamola Yes, Anyakwar Kudo Jack Siganda.